Kwa wuke weche matimre kaunti ma Migori, hatieri weche matimre kaunti ma Siaya. Jodak ma onyinyore mayudore sub kaunti ma Gem ei Siaya yuago reyo ewi rach mar apaya mawuok Akala nyaka Luanda. Magi koni kelonegi hinyruok kod lal mathoth e ngimagi ma pile ka pile, kokalo kuom masiche ma kinde ka kinde. Gino makoro miyogi tich matek. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Mae chal mar apaya ma Akala nyaka Luanda. Picha mako kabugni otimonewa e apayani. Gino mamiyo yore wuoth bedo matek tweta. Weg boda boda ringo kaloso mana zigzag e apaya eka mondo gikal. Nyamburko matindo kod matatu to mondo okal chuno gileng'ore mana gi achiel e dinga apaya no. Kaloche to chur achura ka kukni kendo tetni mondo eka gikal. Jodak go yango ni rach mar apaya no osebedo ka kelo masira mathoth mag apaya ne jowuoth ainya to jo boda boda weg nyamburko nyaka ne joma kalo. Waonge ndara nigi potholes from koa Luanda nyaka Kala. Accident ni ndara ni seriously. Sama thin ji otho accident mar mtokni mar jo pikipiki. Kanyo rach seriously nitie bugni. Makoro chuno nyaka ni gache owuoge wang'ayo mar lam oduogo ring oko. A time no nyalo yudo kata ka nyathi ni e bath barabara. Gari nyalo kata gweyo nyathi. Dho Nyinyire primary school ka main gate ma nyithindo wuogo ni. Kaya wakwa sirkal mondo ketnwa e bumps. Nyocha dwe mar 11 nyocha mtoko gweyo ja piko kanyo mana modwa tho. To nitiere nyako siepena moko ma potholes nie ndara kayo osego piny. Nitie nyako siepena mosetho kaka kona Kabwana nitiere kama nosenego ja boda boda wadwa kai. Ewi mano gilero ni bugni mopong'o apaya no nyayo maundu nikech joriembo kod jowuoth imonjo piny maru kendo imayo kinde magitemo kalo gino maketo ngimagi kuma rach. Ndara ni kata ka ng'ato tuo utieno ok inyal go sim ne jowadwa ma jo boda boda gi miwuog utieno saa 2 tok saa 2 mondo konyni kata kin gi emergency moro ma jatuo midhi alwor nikech giluoro ni nitiere insecurity ndara jo malawogi matong'ogi mamagi apiko. Nitiere kuma rach kapok ichopo Gombe. Kanyo bende rach ahinya kabisa nikech potholes ng'eny. Kanyo nyocha jokuoye rito chung kanyo to mayo wagodo pikipiki. Kwayo gene sirikal ahinya to ne jotelo mane giyiero masani nitie kombe en mondo ne kaka ginyalo reso apeyni e yor kungo ka gikoni kaka mae en apaya mane olosi e kinde ten jaod bura machon mosenindo Jakoyo Midiwo pok ne otimne kungo kata maintenance moro amora gi dho ngere. Nyaka ne mheshimiwa tho nyaka sani. Ok wang'ega ni bende wagoga kura koso itiyo kodwa mana sama idwaro kura. Koro wakwayo MP wa matiyo ni problem ma kuonde gi oringe sima kata kobiro ekte liete kuonde go obone no shida mantiere ndernigi. Jakoyo mono loso ndara lakini koro sai mna maintenance mondo timna maintenance mondo bed maber. Kora wakwayo sirikal mane wayiero kotelo buo mheshimiwa Akuba Banku Tuch mondo donjre wachni mondo konywa kaka jogo manohere manomiyo mbulu mondo mi wachni mondo rum. E kinde ma jodak go buono biro weyo luto ombulu ne jotelo magiseyo ni osejuong'ogi kuom igni bora ka ok winj ywakgi. Gigeno ni wang'ni ywakgi ewi rach apayano ibiro winji kendo kawo okang' mapiyo mar lose kendo kunge mondo giyud fuong'ruok. Kora wakwayo MP marwa kaponono ni owinjo ywakwa to be onyalo dware ni wan bende mbele kaa onyalo dware ni mondo watimne gimoro to losnwa barabara ni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, onyinyore e South Game, Siaya County. Nyakoro mga jo ang'oro madhi nyime e gwenge mag Naivasha.